Renya Jairus adwaro ni mondo mi lerno ng'eni wadake e sirikal kata piny magik moko poyo wa pile makata ka en miyo ma dhi nyuol bang' dweche 9 to samoro biro kaka poya omiyo gin weche ma kiwacho adier jo Kenya iwache pile ka pile mak man wadwa ng'eyo kowuok e dhogi ni wang'ni elino ma wang'ni ikruok oseketi kopogore gi omenda makati kete budget mano contingency fund apa ni gani no kete bilion 2 bende en gimi dhi kete tim mondo ogeng' koso pod warito mondo wamany ndege okwany go jok ma lewe pi kata yiedhi. Erokamano ahinya ni kwara Mugajwang' ka wan gi twak ma kawuono ni pesa kosegol kata omenda kosegol mondo mi obi okony weche mabiro kaluwore gi gik ma ok nyal geng' kata gik mabiro apoya. Pesa ni onego bed ni luwe mondo gik otim gi monego bed ni ogolene. Koro mani e penjo monego bed ni wachakore godo ni to pesa ni bende ogik piny kanyo. Mar ariyo, counties wa bende aneno ka kuom ariyo moseloso ka nitie kae ikruok gi wacho kaka giikore. Adieri nyalo ikri to nyalo biro mopogore kaka bende ikruogi no chalo. Koro to waikore maromo nade? Kidhi kor gwenge apani gisani onge gima tek yudo kech kata kidhi kor gwenge un gi jok ma bende ni kao information kao weche koluwore kuma gintiere. Koro bed ni pesa osegol omenda ni mondo mi okony weche gi to be nitie dalili manyiso ni osechako tich. Kami bete no bendi paro ni waikore nikech kiwacho adier kata kaka jibuogo kuoyo kuoke county saonge gi thuolo ni omiyo kiwacho ni ng'ato nie set nyako bed ni ng'ama tieko tich nikech koth to kapar ka penjo kapok odonjo bendi paro ni Kenya kae kata counties mopogore ahinya 18 mowach ni biro hinyore go bende iparo ni nitiere lokruok ikruok manyalo miyo El Nino ok chak njao jo Kenya kano timo kata kako setime thuolo mokalo. Aparo ni lokruok nitie pogruok matin miyo jowa kik bed moluor ahinya to gini en kanyakla watiyo golweny ni kanyakla sama sirikal mamalo koda mapiny temo koma ginyalo to wan bende kaka raia kata joma nie kor gwenge man gi weche mayudo midhiero aina gi onego bed ni wan bende watimo korka korwa. Koro kopo ni neno ka nitie samoro kuonde ma oting'ore gi malo gode moko ma ji nyalo dhiye sama mondo mi ka ohula biro kik pi ywer ji kopo ni idakie holni to imbede tem matek nikech gini en kanyakla samoro ka sirikal ok otimo maber kata depo ni ok ogike expectation mari to in owuon bende inyalo jiwori kik dwari rita mondo mi ka gini oseonwa piny kasto koro mana ka igni mokalo koro sirikal mondo okonywa wan bende seche ma gitemo konywa nikech sirikal temo nyalo kako nyalo nikech gima temo wacho ni ikruok nyalo bed makare kendo omenda nyalo gol mondo odhi mwalo gik nyake kor gwenge to bende in kaka ineno ka penjo ni to wacho ni ng'ama nie kor gweng bende neno ka kuonde manoselos ma samoro oting'ore gi malo ma ji dhi ponde osegere gik machalo kaka chope nikech ponono ni kama intie idakie dala ni en kama ula pi nyalo yweri to in gana gi choka ni kaka ma winjo ka ja county ma Homa Bay wacho cha ponono ni ka pi omeri ma ok inyal dakie kuonde ma reso ji kata kuonde ma ji dakie moting'ore gi malo ka bende nitie kuonde machalo kaka tents osechako donjo nikech sa bende onge bende neno ka chope moko osechak ger magi ranyisi manyiso ni gini osechako tich ok en aena wache kama ni koro wan waseikore wasetimo kama to ranyisi to tin.